Nyakwar Ramogi, kaka nang'isi motelo ni odiechieng' ma kawuono en odiechieng' mar ng'e gwengewa. Thuolo koro ochopo mondo ing'e nying gweng' gi sigand gweng' gi nonro mar gweng'. Gweng' ma iluongo ni Magina Mrabu. Bende en achiel kuom gwenge ma koro Millicent Adhiambo omenyowa e ng'e gwengewa ma kawuono. Omenyonwa mondo mi onyiswa kokalo kuom yawa makono ni to nying mar Magina Mrabu ni nowuok kanye to en ang'o gini ma osekelo ne oganda mawuok e alwora mar Magina Mrabu. Ma en ng'e gwengewa gi Millicent Adhiambo. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge ofuyo ma odhi opiyo e gweng' mong'ere ni Magina kata Magina Mrabu mayudore e sub-county ma Suna East e county ma Migori. Achiel kachiel kwambeko kod jogweng' ma Magina. Pachgi chalo nade kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni ni Magina kata Magina Mrabu? Konyuola ka to ayudo ka kiluongo ni Magina. Gimomiyo nochak ka ni Magina, kidi moro nitie ka marachar, iluonge ni kitombo. Dholuo luonge ni Magina. Jaduong' moro ne nitiere kae manochako nying mar Magina. Koro wan be kwabiro to waluonge mana ni Magina. Magina en kama kuonde motimo kite. Yes, koro en kuonde motimo kite mano miyo nochak ka ni Magina. Magina ni okelo dhok moro ma sana sana dholuya maluongo kitego ni Magina. Koro mano nomiyo ka gine ka to nochakore kamano. To wan gi Magina ariyo, wan gi Magina ka, wan gi Magina moro ni Magina Marabu. En bende entie e gweng' mar Magina ka. Bang' winjo kaka jogweng' oselieko gino ma giparo kotenore kod nonro mar nying gweng' ma Magina kata Magina Mrabu. We koro wawinj anena ni adieri mar wach motenore kod gima dine mi chak alworani ni Magina kata Magina Mrabu ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie kane kae ne chakore. Ka wuorwa obiro kaa to obiro higa mar 14 to ayudo ka Magina ni en Magina. Nying ni kaka nobiro, nitie wasungu sama ne wasungu odonjo ka. Wasungu nobiro e wi got kanyo mane okete boya mane gimuono ema nomiyo giluonge ni Magina Mrabu. To Magina ni kata Magina Mrabu humbe ong'ere kata landore kod weche kata timbe mage. Wan gi mipira moro igoyo Magina ka. Mipira ni olando umbwa kabisa ei Magina ka, mano achiel kuom gima lando umbwa kabisa. Magina ka wan kod chiemo, wapuro pur mang'eny. Omiyo Magina ka umbe olandore kabisa. Wang'ere gi pur gohala. Wa joma ohero maendeleo. Kendo tije mwatiyo gin tije moyarore malach manenore. Kichung' kama inyalo neno ka forest nitiere within Magina. Kendo mano en achiel kuom dongruok maber mamiyo wanyalo yudo koth e sama owinjore. Kendo miyo wabedo gi environment maber ma kata kidak tiwinjo ka ijisikia. Wahero pur ma wach mar pur no kelonwa mapato matin. Magina center mwabede ni sana sana gima wabedo ne ka ahinya wan jo ohala matindo tindo. Koro ohala matindo tindo no osebedo ka chorowa. Satellite ke obiro ka te, polis ni ka, Ramogi bende ni ka, miluongo ni sasa Miriam. To bende nitie dongruok ma jodak ma kae nyalo kwano e alworani ma Magina? Magina ka wapuro cham, Magina ka wan kod chiaye wapidho, Magina ka ipuro nyaka gimoro ni mariewa. Bende kijende odonje gimoro nitie Magina ka migoyo iluongo ni kokoto. Kijende goye mok gidhi gikwal gir ng'ato. Magina ka kijende gole nyaka kidi. Gi tinga lori loche kawo. Gi dongruok wanya pidho dhok, niang' gi gik mopogore opogore mwanyalo timo. Stima nitiere, pi be ok wachandre ne, wan machiegni gi pi. Chon Magina ka nochakore mana gi center moro achiel. But kogik kawuono sama wuoyo kodi ni wan gi dongruoge mang'eny nikech wanyalo neno ka wan gi dukni kama ka kod kacha. Tiende ni sama dukni go nitie nyiso ni dongruok nitie kuom ji. Ma yuto nitie kuom ji matin matin. Koro mano osebedo osedongruok osekelo dongruok maber. Wan gi skul ka. Kendo skul ma Magina ni kama iluongo ni Magina nitie wan gi Magina Primary School ma higni machien moko ne Magina ni osekolo nyathi motere Lenana. Wan gi jopuonj ka koro mang'eny ma Magina School osegolo. Obedo kotenore gi skul mar Bonda, Bonda bende golo. Wan gi Nyasare Water ogerie Magina. Wan kod SDA Church maduong' oger Magina. Kata obedo ni dongruok achiel ariyo adek neno minyalo kwan. Rem mage mapod nitie ma jodak makae gombo ni okel e gweng'ni ma Magina mondo Magina Mrabu omed dongore oting're malo kaka gwenge mamoko. Kata ka ng'ato nyalo gombo mondo oyaw kata kare moro mar mpesa moro matin kata kinyosi ne moro to ok onyal bedo gi ok onyal yudo kaka oyawe nikech oonge stima. Koro miyo gimwa kwayo ahinya mondo ka sirikal nyalo yie to miwa en stima. Barabara bende madonjo bende ok pok opa gin yore yore maricho ma kata sani oluwo moro mabiro ka jaduong' ker kani uneno kaka ochalo. Koro barabara bende gilosnwa. Sikunde ma wan go ka giboyo gi nyithindo ma wan go matindo tindo tindo gi. Ka ginyalo yie to gigernwa skul moro ka matin mondo nyithindo matindo tindo oyud kaka dhiye. Wan gi skul to en gi malo en ei bungu kabisa ni Nyasare. Then Magina Magina no be ochwalore matin. Koro gigernwa sikul gi ka mondo nyithindo matindo tindo oyud kama dhiye machiegni. Ndara ni mwadwa nolosnwa mondo ogernwa senta wa ni obed maber. Ilose ka koth obiro to ywere te. Koro en loso ma kawuono gi kiny, kawuono gi kiny. To dawa bedo mamor kinyalo lose mondo ool maram kuome. Koro shida ma wan godo en ndara no kabisa. Wan ga Njego dispensary ma kwa kanyo kwaduogo nyaka koni ka wanono. Ma kelonwa tich mapek kapo sama wayudo jatuo moro mapoya seche mag otieno. De sirikal oparwa oketnwa dispensary moro machiegni within Magina. Osiptal to waonge go ei Magina. Sitima bende tin kuomwa nikech kata an sani atiyo mana gi sola. Apaya bende ineno kibiro gi gari to kigik to apaya ochandi. Mamiyo kata sani iwe gari gi chien kacha ok idonjo go ei dalana. Gima duong' madwadwar wadwaro barabara. Osiptal be wanyalo dwaro nikech wan gi lope kuonde minyalo gerie osiptal. Magi rem ma wan go. Nyakwaramogi mana gi kanyo mwachopo gode giko matelo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Omiyo kik idhi mabor nikech juma manyien bende duogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Onyalo bedo gweng'i kata gweng' ma isegomboga ng'eyo nonro ne. Erokamano kuom bedo kodwa orite masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma.